Machiegni urinyi kwara mogi chenro mar Abila kaka makinde duto wasebet kwa puonjre luo kitegi timbegi wang'iyo go dak kwero machon kod dak oganda wa masani mana kara moga juang be nogo ngero ni ng'amo ng'e kumo aye nyaka ng'e kuma dhiye. Koro maimo e wach ma kawuono wan go. Twak ma kawuono wadwago go kom piny ka majuogo ketwa kanwa wuoye gin chike ma ne tayo or kod maro. Chike matayo or kod maro kaka ung'e kwara moga juang tinde ji wacho ni piny oyowni. King'iyo ndalo machon gi ndalo masani ji wacho ni chon piny ne ber moloyo piny masani. Wadwa ng'iye ni ma to en ang'o makelo. Kaka pile nyikwara moga juang an ka kod jogo ma kajuogo lwar kuomgi to tuomo tiend wechegi kendo golo gi kukugi. E batha tung kocha an kod nyakwar tau kugot wuod mur malanga e piny mar Alego mosane nyikwara moga juang. Nyikwara moga juang amoso kamoro amora ma untie no savre uru. An nyakwar tau kugot an uda kinyi nyaro dhiambo koloko kola. Kod Roslyn Opany kani Kitale mago nyika ruoth. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula to kod ochola kake akuchung ochola bunge ng'eng mawang. Ero kama nyakwar tau kugot kwara moga winjo kochogo nyaka oke nergi luongo no chola kake abungu wang. E batha ka nyakwara moga juang antie kod juogi mawendo machika Abila koyien mondo awach nyinge en mobro wacho no nyinge to en ng'ama miyo Ramoga juang nogol ngero ni dhako thurgi ariyo. Koro lere nyikwara mogi nyisgi ni nyingi en ng'a to thuru mar yogi gin mage to in okeu jomage weche ang'wen te. Amoso kanyo nyikwara mogi duto. An iluonga ni Julia Tieno. Anya Lego seje ma unyolo. Anya mridhi. An nyakeo Alego boro. Abende abiro i chenro ni mondo abed kodu mondo wapuonjre weche luo. Akiana ani makawinja winjo kiwacho thuru ni Nyalego seje to kamiyude dak. Ayudo dak Kano Kolwa. An chik jokano ma Kolwa. Koro jokolwa man ka yuorun ka. Koro dwa chiwo twak to juoke to wuok e piny mar Alego. Koro Ramoga achiel kachiel wadwa ng'iye chike mane Ramoga juang oketo ni tayo or gi maro. Kech wayudo ka piny luo sani onjawre. Or kia tong' mani kinde kod maro. Kia ni okalo kiewo kata kokalo kiewo. Buwachi ni osekelo achaye kind mere ga oche masani. Nying mane nyikwara Ramoga juang omiyo luori piny Ramoga juang ma or gi maro. Odure ka piliedo. Wadwa ng'iye ni to kara chon Ramoga juang ne dak nadi kind or kod maro. Nyakwara tau kugot kapodi kwachako twak lere nyakwara Ramoga juang ni maro en ng'ama nadi piny Ramoga juang. Wad nyaka bilo ng'amiluo ni maro kawa nyiso nyikwara Ramoga juang. Maro en miyo mane nosebedo kod kare kama kore wacho no dhi e tedo kano be osebedo nyako mopong'. Ng'ato nokawe modak kode motero dhok dalagi moluwo chik Ramogi kaka ikendo ga ng'ama dhako. Bang' mano to bedo gi joge kendo koro en gi nyiri to kod yawuote. Ma koro bende nyige odhi tedo ng'ato kawo kendo. Koro en maro matiende en jalo monyuolo nyako ma ng'ato nokawo bende koro odhi odak go bende ogero kare. Koro ng'ama nokendo nyako kowuok kodhi tur gi nyako mokendo to donje od min nyako. Min nyako emiluongo ni maro. Ero kamano nyakwara tau kugot. Kwara Ramoga juang ageno winjo kaka nyakwara tau temo kele. Nyare seje ne ng'ama lich ahinya e piny Alego. Ka winjo kitiyo gi nying moro na Tieno, juogi nyisa na ti gi nying mar Tieno. Tieno no ber kodi. An sawa gi nying no. Mano nyinga mane minwa konyuola omiya. To winjo ka nyakwara tau kelo wach ma maro. In king'iye bende kod juogi maseje kwaru. Maro en ng'ama nadi? Maro en miyo manoseyudo kare
mano oseathurgi bodhi oyudo kare monyuolo nyiri ba ng'ato mako lwet nyare. Koro mano e ng'ama maro. Koro ng'amo kendo nyarino mano wodi, mano ori. Erokamano. Kwara moga jwanga geno ni kanyo wawinjo. Kwata ukogot kapok wadhi chuny twak. Wach mo wawinjo ga piny luo kan maro ketho ugunja. Kwara moga dwar gen en ga ugunja mane to maro nokethe yo mane. Wuod nyaka bilo gimiluongo ni maro ketho ugunja gin yore mag kido mar dak. Ma inwang'o ni ng'ama maro ne kata owuok e dalane kong'eyo no ore biro mokendo nyare. Koro owuok odhi e chiro dhi nyiewo chiemo mobro rito kodo nyasi mar ore kaka joma welo kabiro koro idwa nolosgi maber, chiemo tednigi chiemo mandhagwa ma nyocha ji cham ga e dala pile pile. Idhi ng'iew ring'o, ing'e ring'o tek chamo pile ka pile, ikele na chieng' mantie welo, giluongo ni gik kado. Koro maro wuok odhi e chiro to obaro bende owacho nobilie gimoro manyalo bedo kata gik makech miluongo ni kuong. Koro kaka orawo no bende omadhe kata soda moro ba moro kanyo. To ng'amo nwang'o kanyo ka jometho go kara gin achiel kuom wende monego bed ni biro dala to ok ong'eyo ni mane or. Koro nyalo bedo nitie buthgi obedo budho ma ok nokare maber. To ka koro dok dala gi chiemo mane oseng'iewo to sama welo donje dala to neno mana ng'at ma gin gago e baka manendo bende omadhe chupa achiel cha. To pamo tok ng'ano ero. Opake kaka wendo nwang'o wuoyi mong'e go mbaka. Karo pamo ga tok ore mokendo nyare. Mae kaka joluo ne ng'iye ni maro ketho ugunja. Koro gini en gima notimre e piny ma ugunja e Ugenya. E kinde machon ne iluongo ni Ugenya, sani ti giluonge ga ni ugunja giloke ugunja constituency. Koro mano kaka joluo ong'iyo wachne manotimono. Kendo gino en kaka puonjo wuod nyaka bilo. Koro mano kaka wang'eyo wach maro ketho ugunja. Erokamano nyakwata ukogot. Kwara moga jwang' ka ngero nosebet ka chandi geno ni winjo tiende. Kendo anjo ka nyakwata wacho ni en kaka puonj matiende ni ke idhi ka ochi to ke kiraw ni tono kamo matin. Kech weche Ramoga Jwangi ne gin gi puonj. Inyalo donjo kanyo kimatho mopamra pa makara maro. Ochamo ndago kata ofiro. Nwa donja chaji wiya kama tin eka donji weche kenyo kinyalo dhi gi wich lelo. Kik idonj kanyo Ramoga Jwang' nong'en ka or biro to konge nitie. Konge idhi yudo. Atieno nyaseje. Awase nyikwa Ramogo oseng'eyo koro kaka maro en. To lere nyikwa Ramogo en orni to en ng'ama nadi piny Ramoga Jwang'? Or en ng'amo kendo nyari. To nyikwa Ramogi be wacho no or en ng'amo onego uluorrego kabisa. Onego ibed maro modimbre ma kata kaka nyakwata wacho ni maro noketho ugunja no. Maro nok onego dhi onyiew chiemo. Chieng'no nong'e ni wende biro. Maro ne oro yuoche nyako ni to dhi omo chiemo. En chieng'no nobet abeta to chiemo ne bedo no oseik. En chieng'no ne en gi wendo moluorrego. Mane bed no luwo chike luwo kaka ne onego bedie. Wachgi no ne dako chopo kuma nochopeno. To or bende. Kosewuok no dhi wuoth thurgi nyako jaode mogeno. Gimomiyo pod orao kuonde bache makoro onyorre gi maro no. To en ng'ama onego uluorrego. Chieng'no en nyasine maduong' modhigo kumoluoro. Pod ogongre i beche. Mano ok en or maber. Or onego oluorre. To mokwongo ni kumokende kodhiye en wendo modhial. Ma en gimoro amora en chieng'no igamone mana gi jomowuothogo. Ma en ok onego pod bed ni en pod orao iba, pod obe oyudo mama moro pod ogalrego kamoro. To en wendo morit kamo. En wendo ma kucho, tiko, to chopo, to kuma odhiye cha, ema odhiye wendo. Koro kanyo, jogo te nokoso. Nwach ne ok giluo
chike luo kako nego be. To nyar seje awinjo kikendi ketu burani ni maro ketho ugunja. Jogi te no koso. Ang'o mira mogi kone kwache no oro ketho ugunja mare manoneno. Maro makosa no yudo maro nwach maro en min jogi, en min wuoyini. Maro kisenyuol sama nyari odhi omak bade kamoro ichaki yudo nyathi mokendo be nyuolo kocha. Koro en ema nonego be no paro mbele mar wuode cha. En neno ora wach ni mondi owuote kati dala kata mana nyieke moro dhi nyiew ma guma chuor ng'ane biro. En gima kendo ne tere kucho ekorom kendo gi pelele kanyo to bende no kotiyo mariek. Mano ngiso ni maro kata ka in maro matone to nego be ni sama in gwelo tiritri. Ni mar koro en kanyo ene moketho ni bwana cha macha to nyathi nyalo koso. To koro en kaka ng'ama duong' monego correct olos wechego ene makoro ketho gi zaidi. Ero kamano nyaseji nikwara moga jwanga geno nuwinjo kanyo ka in mari tono matin awinjo ka tieno nyaseji wuda leg nyakwara lego olero kanyo malere ekwata ukugot adwa na penji gimoro to aneno na duo kuma tieno mondi wach mar ruakruok ma mere keche mere tinde neno kata ka kodhi liel wacho no dhi kanyawande kwado mna long kitla moga jwang long ni unene nadi. Maro kata kadhi ka nyawande en jakore to kacha ande obe en gi nyithindo kisebedo maro bo mak lwet nyari kata wuodi be omako lwet ng'ato koro long to ikalo kata kane in maro wako long ntie age ma kisechope to koro long iwerigo ni mar maka nyithindi to ndara be okotam ng'ato luwo tinyalo romo kodgi to kit rwakruok malong ok ng'is luor. Nwach maro ne en ng'amo luori kata yowuoyi moko ma kata mana yor nyari inyalo romogo kochuno ni nyaki rom mana gi ori mokendo nyari. To koro kichwado long kata kaka domosi ditame. Ero kamano ekwata inyalo chwalo kanyo wach long ne no ka chwanyo mundu luo mang'eny ni twech to kikwadonjie. Unya Abila. Ing'eyo no mana kaka iwinjo atieno nyamera wacho. Ing'eyo ni wan kode nyikepe kamoro achiel. Koro en nyamera. Kaka wacho ni long dhi ketho ndhandhu mar title mar maro. Long no ng'ato korwakega to kalure kod pach dhano. Ng'ama orwako long to ng'ama dhako jirange e yo mopogre kata ka kiti ber ok in ng'at matimo timbe ma ji bro paro kodigo to mak mana ni long no koro odhi oketho kiti maber gacha koro ing'iyi mana kaka ng'at moro ma iwacho joluo wacho niya ne mondo mi ing'e ni ng'ane en ng'ama nade to ng'i jomowuotho gago matiende long ni koro chal dhano mawuotho kodi koro ing'eni ni jalong en ng'at ma kitek ber koka ng'ama dhako mawuotho gi long ma koneni kin dhako tirwako long nyaka bed ni wuodhi en wuoth moro machal mag maro ketho ugunja. Ekweta ukogot oganda Ramogi nohero tigo nitie mere moko inyalo yudo korwako long bitigo bende neni nungo kanyalo bet ni rach kose tigo ni to Ramogi norwako. Unya Abila tigo to onge rach ka ng'ato nikodo nikech en kido manen kuom Ramogi ajwang' mane kaka ne mon bedo kod tigo ne gikete nungogi ng'utgi be ne gikete tigo mano ne en kitgi to long ni ema warango ni long ni ok en kit Ramogi ajwang' ng'ama orwake ne gin joma ong'ad kargi ni gin ochodo roro koro maro korwako long to ji bro ng'iye ni maro ma japap koro mano ketho ne ndhandhu mare kaka ng'at ma koro nego miluor ne en maro omiyo wach long to ok no rach rwako to nitiere kaka ibro neni no ok in maro koro maber koro kisebedo maro to we wach long bed gi lewni moko ma kaka ineno koro atieno nyamera koro rwakre ma maro kabisa ma
bende momiyo Ramogi Ajwang' nyo wacho ni nyaka obedi e chenro ni nikech en koro en ye wang' mare mag luo ma koro sani nene kae. Erokamano nyakwata Okogot. Nyar seje awinjo ka nyakwata opuoyi ni tweri imako twech kata be kani neno kibori ka bandu manumu. Kama kaka maro onego rwakre. Maro onego bodende ma ok ni or kata romo kata mana yuor nyare kata jo thur gi nyare kuma nyare otede onyalo romo go. Kori keto tigo kata tigo ni nungo ni. Eni nungo ni e ilau kucho. Ok en gima onego bed ni ng'ama romo kodi be nene. En giri yuoche ni. Onego irwakri manyiso luor. Kaka ta nyari kumotede cha imiye luor kolingana gi kaka ineno minu. Ting'eni ka in iwuon isechari nyalo rwako long to kideo kata kuma nyari otede. Kata nyari no kumotede cha ok dhi miye luor monego miye. Nimar kata ka jogo orito ni min nyako nyochiko biro. To isechopo kichwado lo ing'eni ng'ato kia kata ni kara MARO osegadonjo kae. Giparo mana ni gin bese gi kae modonjo gi se hag kodgi. Koro mano ok ng'is kit luor. Onego MARO bi ma ng'ato be machate MARO. Kuom ji adek morwakre ka ng'at achiel kuom gi e MARO. Matine ni kaka urwakre kit rwakroku ng'iso ni in MARO. Erokamano nyaseji. Kwa Ramogi Ajwang' inyo ka nyaseji omulo kamoro kanyi kit rwakruok. Samori sebet ka kichandi nang'o miyo or kadhi nyombo kata kadhi ka or to kata kodhi ka MARO to maku twech masuto luwe ronde. Awinjo kaka nyaseje temo kelo. Nyakwata Okogot usenyiso nyikwa Ramogi wach ma MARO kod or. To nitie jomoko ma be koro neno wa nyikwa Ramogi Ajwang' tiki gi dhiga nyombo. En gi nyar ng'ato kanyo sedago higni 9-10. Kata ka pa wacho ni sebet wo higni 9-10 to sebet kamano onge ng'ama okelo na wach nani ma wach. Kendo nyikwa Ramogi wacho ni iwuoyo mana ka gima ng'ato onyisi i ot. Ng'ama odak kod nyar ng'ato higni 9-10 obende onyalo luongo min nyako ni mano mare to min nyako be nyalo luonge ni or. Nyaka Abila ing'en title mar or oko kete mana ni ng'at mosekendo nyako. Inyalo ka kijana osebedo maduong' to koro mama moro konene to wacho ni nang'o ora. Matiende ni ok en jadho od go MARO no. Kama MARO no tede ng'ani nyalo kende kendo nyalo kendo kata nyar mama no. Koro en aluonga no or kamano. To ng'ama MARO obende ng'at ma kata pok okendo koneno mama maduong' man kod nyithindo mambese wuoyi no neno mama no kaka ng'at ma MARO. Mano ng'ama omire kod oluor kabisa nikech onyalo kendo koa kono. Mana kaka onego bed ni luor imirwa kalure kod age mar ng'ato. Kineno ng'ama duong' nitie kaka ing'iye. Inyalo nene ka en ng'at ma kata en mbas oweteni madongo kata en mbas babani kata en mbas kwaru. Koro MARO be kineno mama moro maduong' ma onyalo bedo ng'ama dikend kamo ae. Mago jok ni ing'iyo gi kaka mare ni. Mano e kaka wach mar MARO onego bedi. Erokamano nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo walero. Wadwa ng'iye gima iluongo ni kwacho. Kit Ramogi Ajwang' kwacho en gima nonyuolwa yudo ka nitie kendo ji kware. Kionge go to yie ni nyalo kwayo wadu. Nyaseje adwa ni lere nyikwa Ramogi Ajwang' kaka MARO nyalo kwayo or. Nitie mere masani ma samoro nyalo go sim to wacho ni wodimbo M-Pesa ni no chal nadi ki orna bamba momambao. Kit Ramogi Ajwang' gino ineno nadi? Nyikwa Ramogi kit kwecho ma MARO nego kwa or MARO be nyalo bedo nini matek to en marach. Lakini MARO wuoyo gi nyare. Owuoyo gi nyare wuoyo gi osiepne no. To gineno kaka gitimo. To kata kane ndalo mane sim podonge to jogi matindo gi emigolo moro to dhi to wuoyo gi nyamin gi. To nyamin gi an wacho to iduoke to duoko wach. Lakini MARO tok kal buogi or. Onge kama gin girome jogi luorre. Luor mani kind jogi bor sana. Onge kama giriure. Ma kate ka inyato MARO ng'ama kendo jakore i dalano en mana min wuoyi no.
lakini woi to gin go mabor. Mata nyawande jakore. Erokamano nyaseje nyakwara Mukajwang' ageno ni winjo kanyo ka in maro. Seche ma samu wawuoyo ni ari kisekawo sibu. Na ot rach. Alimi maro. Nyakwata Ukogot. Mere masani oneno ga ni ore no chaluode. Ere rach mana Mukajwang' neno ka maro ka sim to wacho ni to wodi imbe. To kawuono ma en tarik 5 ni apani dwe ber kodwa jachulu ga chon. Okidirna gimoro ka. Wuod nyaka bilo. Nyikwara Mukajwang' ng'at ma or ineno ka sama odhi kata nyombo. To nitie ji makoro kete diere. En ng'at machalo ker, ochalo president makoro donji dala. Nikech odhi kacha kisera. To sama obeti od maro ineno ka en be ok owuo. Mana joma ne obiro kodegi ema nitie ng'at ma wuoyo mipenjo wach to duoko en to ling pi. Tiende nitie kaka weche kidwa nogo gi dhoge madupo ka maro kwanye moro. Nuon ng'ane ne winjo ko ba wach moro ma ok odoy, ma ok ler. Koro emomiyo idwaro ni ng'at ma maro to kod ng'ama ore. Gin ok githor wuoyo. Nikech ing'en kata ngera nyalo wuokie to maro ken ng'ami ngerigo ok en yuori. Yuo chiemo inyalo ngerigo. Koro in kaka ng'ama ore ok iwuo kod maro. Maro nyalo mana wuoyo kodi kaka ore kotiyo gi nyare. Nyare monyiso tabu ma en go to nyare nyiso chuore. En mong'e kaka odembo ga chuore no. Onyiso ni ng'eno mama ni kama kama. Kendo ng'at machielo en kaka nyamera owacho ni ng'at ma nyawande bende giwuoyo go. Onyalo nyiso sida moro ka en go. Koro nyawande ema koro nyiso wuode ni ng'eno mama uma kama kama. Mama ucha wacho kama kama rangia ka dwa timo. Kendo ng'at mar adek monyalo wuoyo go ka nyikwaye osebedo madongo. Koro nyikwaye gi onyalo wuoyo go bende. Onyiso gi chandruok mantiere. To nyakware ma koro bro wacho ni baba okinja baba wa ing'e ni ng'ama waledi ok rach ga. Pesa mbe tinde nitie. Kelie simbi na or ne dana so dwaga gimoro en kama kama. Mane kaka ng'at ma or kod maro gin tudruok gibedo kokalo kuom jok makwano. Matende ni itemo lero nyikwara Mukajwang' ni maro kano dwaro gimoro kuom or to onyalo pondo kuom nyakware kata nyare kata nyawande monyuolo ore ma. Erokamano nyakwata Ukogot. Kwara Mukajwang' ageno ni winjo kanyo. Nyaseje kapok wadilo juogi wakete wer moro ka. Kech wawuoyo wach ma maro. Mere moko nitie pango ti obiro koro yudo ka maro ni Nairobi nyare bendo tedo machiegni. Tinde be ng'e ni samoro wakaw ranyisi kata dalawa makaloleni kanyo. Nyalo yudo ka ot namba makama ema maro nitie to ot namba makama ema or nitie. To mari masani nyalo yudo ka wuok to dhi kaore kanyo ka samora en marach. Ikitra Mukajwang' maro nyalo dhi kaore kende. Maro ok dhi kaore. Maro manyo mine mokariyo to dhigo. Kantie gimochune ni nyako dhi kuro. Maro ok nyal wuok to dhi kaore. Onge gimoriwo gi gin. En gi nyige, en kata gi nyar yuore, en kata gi nyathi jirani ka en Nairobi ka. Monyalo oro. To ka en wuoth mochune ni nyako dhi kanyo, to nyako wuothie kata gi mine ariyo. Nimar onyalo dhi kuro boyud kata ka or be ani gimoro chwanye. To kata or be ni kata thuolo iode. Samoro orwako nyasane. Kawuono wacho nori iode. Koro kibe ichopa iseyudhri donjo kanyo. Ing'eni mano gimok nyalre nwacho kano ringo orwak long to long oko iko onge machiegni. Omiyo maro en ng'ama kata kadhi ka wuode nwach mano wuode. Nyako go wach kiny kata orwe nabiye kanyo. To kesilano iyudo mana kantie kata chwanyruok moro mantie gimoro midwa los. To neno ka jogi ok bire. Koro mano nyako ornigi wach akiny nabi adwa goye kodumbaka. Omiyo orno be nyaka manye wetege mokariyo kata osiepne moro mondo konye budho wendo mabiro. To nyaseje kapok wadilo juogi piny samosa ni tek to awayudo ni mere moko nitie Nairobi. King'iye kitra Mukajwang'
Maro kan Nairobi onyalo nyiso ore chulo ne ga ot. Onge kaka or dichul ni ot. Nwach orino nyo yudi ga kidak kanyo. Orinyo kogoli kama nyi dakie boteri nwachi kendo nyako. Inyalo manyo yo mora mora miwuoyo go gi nyari ma ene mong'eye niya kata ka pesa no dhi okwayo jaode to ng'en pesa no to dhi chulo ot. Lakini or to konego ng'e ni pesa no dhi timang'o. Ero kama nyakwata ochwale wach machulo ot. Oche mang'eny ywaka pango. Ikuchopo giko dwe to mere go simu. Idhi gola ot. Wuod nyaka Bilo, ing'eyo ni Maro nyalo na bedo gi chandruok adier ni ot koro idwa dare gi landlord. To or nyalo mna konyo, to or konyo ka gimoro mobede kadichiel. To kopo ne en gima chuno ni nyaka Maro bed gamna woko ka pango. Koro ot kako chulo bedo nega matek. To en mana winjruok mobendo keto gi nyare. Nyare mowuoyo kod or, owuoyo gi chwore. Ne mama wa to koro kalure gi kaka piny obedo, onyana bet kapango ka. To dwa tim nang'o mondo mi kik wach mag chulo ot obi obed kaka chande. Gino en mana winjruok, to ok en gima kadwe rumo ni to inyiso ga ot to manok ne mpango mare ok ong'e wach no maler. Or nyalo gedo ni Maro. Miyo chulo ot no ing'en ka or ochule to mano gedo ni Maro. To mar chulo ot no mano koro ken gedo moriere. Owinjre Maro. Nyakwata kama ikelo ni gedo ni Maro to Maro nego bed ni gedo ni dala ka pango ne ok. Wadili juogi gwero moro. Eka wachak waduok. Kwara moga jwang awadhi gi chenro ma chike matayo or kod Maro mondo piny Ramoga Jwang dak obede gi kwen kech tiwayudo ka piny onjawre. Or kia tong' mare gi Maro to Maro be kia. Warwaki mond rang'ala. Ka goyo dodo ka gwero moro eka wachak waduok. Ero uru kamano.
Simba, Kadeo Monoke, Kakan, Mano, Toyo, you are going to do it. Go Polo, no Duma, Adua, Mogain. You run the Woodorino Colo, Mavodi Simba, Yago, Boseloso, Yaquaroga, Dabudorino, Mavodi Simba, Yago, Boseloso, Yaquaroga, Umoni, Maudana, Yago, Yanubino. Celoso, Yaquaroga, Coino, Celoso, Yaquaroga, Jacobino, Celoso, Yaquaroga, Mondi Coino, Celoso, Yaquaroga, Woodorino, Celoso, Yaquaroga, Lolly Woodorino, Celoso, Yaquaroga, ah, Celoso, Yaquaroga, Celoso, Along, Celoso, Yaquaroga, Celoso. Kamano, Woodinege was 7 years old. Wood Simba, Mauda Lego Mala. Koro, what do I will John Wanga? Party 2. Yeah? Oh, what about Yambo? I can't go to the Look at Comono Badome. Ado? Loginga. Okay, Ganya would not go to Mon. Jamon. John! I can't get to come and give you a gas like a giga food. You go and gas like a give me. I am in my home, Kamale, Copella. I didn't get a car. I am in my home, Kamale, Copella. I am in my home, Kamale. What do you mean, young and I mean the evil boy? I am in my home, Kamale. Woman, whom I go Kumo, Koala. I am in my home, Kamale. I go Gobana, Coido. I am in my home, Kamale. What do you mean, young or you are going to say, Madimbo? I am in my home, Kamale, Copella. Come here, Waka, Yaba, where are your Macoro? Machiegni rukendo nyikwara mugi chenro mar Abila kama kinde duto wabet kwa puonjre luo kitege tembegi wang'iyo go dak kwero machon gi dak oganda wasani mondo wayud kama yo nolalnwa waduog iyo makare ma kwerowa noketo wanwa lo mana kaka wasebet kwa wacho Ramogi nogongero ni ng'amung'e kamwaye ema ng'e kama dhiye sani kuonde rochruok ni piny luo nikech wiwo wil kod kuma wae ekwata ukogot mine adilo juogi ka taneno ka dhano miel mang'eny nyaka wino kibrit to kawinje kichogogi Wod ke mrango mana wino kibrit na wino raw nyadundo mano wuoyi mariek ahinya e weche mag electronics Technical University of Kenya kacha gin kod JJ Opara wuod Uyoma Katwenga mano nyakwara to kod Professor Francis W. Odhiambo Adwon mano korewon dala miluongo ni Technical University of Kenya en Vice Chancellor uda luongo school iseme kacha erokamano nyakwatao nyaseje baneno mine moko ka ting'o badgi kacha to ma in na kanida kimosi Amoso umine arwako amor kodu osiepni moro kinene budho ka aneno gi afwayo ni giduto afwayo ni nyekena afwayo no siepena sana sana mine moa Makongeni
Aneno kanyo atingo nu bada. Nitie miyo moro aneno kacha ndacho dak iluongi nyinga ikwayo no akwaya kamano. Eva kam dos aneno. Ero kamano. Ikwara moga jwang aneno ka kata mana ondeto bera. Oganda malejo ne wacho ondeto kotho to nitie moro kanyo luongo no ondeto bera ka nitie onjiko kobong bendo mor gi chenro mar Abila. Nyakwata Ukogot. En gik mage ma or nyalo kwayo maro kit Ramogi Jwang to gumage ma ko nyalo kwayo maro. Won nyaka belo ng'at ma iwacho ne maro nyalo kwayo sema or nyalo kwayo. No, maro nyalo kwayo or. Won nyaka belo ng'at maro gima onyalo kwayo ore. Kak lure gi kit Ramogi Jwang. En mana gik moko ma chalo kaka odwano purne. Keche mano ne or puron ga maro. Keche mane loso maro yor yudo chiemo mondo mi oriemb gimiluongo ni kech kata chan madupo ko chando maro. Keche kaka iwinjo ka nyamera bende wacho ni ka ng'ato osekendo nyari to koro en wuodi. Koro bende en nyathini onyalo timo ni gik moko ma chalo kaka weche mag bedo kod chiemo i lweti. Koro maro nyalo kwayo mondo orne kata pesa mar pur. Kata mondo ka piny otho, koro piny ok ochiek, to odwan mondo rundne, to or nyalo rundo no maro. Koro maro nyalo go dhok ne nyare. Kaka ne wasewacho ni gimodwaro ogo dhok ne nyare. Kendo gik machielo ma maro nyalo kwayo or gin weche modoko ka yore matinde mag somo. Samoro or iyudo ka jaduong' Nyasaye okawo. Koro nyathine moro nitie mature kod wach mar school fees. Mano bende onyalo go dhok ne nyare to wuoyo kod or ka ne nyathiwa mang'ane to koro icha mama wan gi ting' mapek. Mago gin achiel kuom gik ma maro nyalo dwaro mondo or oting'e bade malo. Kendo maro nyalo bedo maonge kod ot maber. Koro nyare ogerno ot ma $6,000,000 to maro dak ot mar lum. Odno maro nyalo wuoyo kod nyare ni to okurangna kata semi moro mondo bende kik koth goya. Mano bende nyako wuoyo kod chwore mondo ng'i kaka inyalo kony maro. Ero kamano Nyakwata Ukogot. Ikwara Ramogi Jwang ageno winjo kama Nyakwata ukelo ka in maro kaka ikwayo or kod gik monego ikwa. Ma kit Ramogi Jwang wach mar kawo sim. Tigon maro tibendi diyo igon ori. Tipenje gan mambo sasa. Mago kit Ramogi Jwang okorwako. Aneno ki anti gimidwa chwal. Maro gi or mae wuode. Mana kaka wuode monyuolo. Omiyo gimora mora ma or nyalo timo ni min mare. Onyalo timo ni mamani. Gima pogrok mantie kuomgi en mana ni min gi to nyalo dhi kati dhode kanyo to wuoyo kode wang' gi wang' to kwaye. Lakini maro to koro tiyo gi nyare. Lakini macha to en wuodi ma onego bedni kamora mora mikale matek onego donje. Onge mpaka moket gimoko nyal timoni. Nwach en wuodi, nwach saminyuolo nyako no be sama nokawo nyari ni isenyuole. Omiyo koro bende ochal wuodi. Omiyo gimora mora monyalo timi dala gi kanyo onego timna. En mana ni koro gimopoga kode luor moro ni kinda kode. Giyo mokwache. Giyo ma wakware kode. Lakini koro en to gimora mora motimi dala gi kanyo moremi dala na makata puonjo nyathi ok onego adhi akwaye. Samose kendi dala na ong'eyo dala kit dala wa kaka chal. Juen nyathi odno. Omiyo gimora mora onge motame timona. Koro gima an abedo restrict kode ni luor moro ni kinda kode monego be nu aluorre. But kit kony to onge kony moko nego konya. Onego gedna ene wuoda man kanyo. Onego kik kech kaya to entie. Ero kamano Nyaseje. Ikwara Ramogi Jwang ageno nuwinjo kanyo kun oche kata mare. Kendo nti kaka Nyaseje okelo kichiko iti maber kiwinjo. To Nyaseje piny Ramogi Jwang ka waneno ka or
ogera agera ni maro thuon ot marabet to min gi to dak igebo kae tiwachi ang'o kaka mar en gima ober nikech awinjo kiwacho ni onego tim atima nikech nyare cha uchal koro nyathini koro neno ka oloso ni ot maber kabisa min to ni gebo koro mane momiyo iwacho ni nyithindogi gin mawa wate king'ama maro tineno kaya oro lalia in motimo ni gik moko to dala kucha to weyo onegi luong nyari nwach or tok di luong onegi luong nyari tikete piny tiwuo kode mana kaka iwuoyo ga kode kidwaro gimoko acha ting'ise na pana wuoye kod osiepnino orange kako timo od mingi ni mar gimoro amora matimre kocha tibro bet ni ng'eyo omiyo sami winjo no to negi luong nyari kirieyo nyari to weche dhi riere kocha to kiweyo nyari obam to iketho nyaka kar nyari no nwach sami ng'iso ga nyari olos mana magi to we loso maru jonyuol kata joka te manonyuolo ng'ano mana kaka ibe inyuolo nyari idwa ni nyari okonyi kaka joka be nonyuol gibe mae puoth gi magibe ging'iyo omiyo kantie makosa ilano to kata kineno ka nyari duokre gi dagi ma monyuolo wuoyino in maro in monego bed ni donji kind jogo tiwuoyo gi nyari nwach mai nyathini minyuolo inyalo chike maki neno ko buodho to kara in ma nokipuonjo nyari maler ero kamano nyaseje kwara moga jwanga geno winjo ka nyaseje kele kane iba winjo komori wachi ni nyaka nini chikano antikano kayucha no komor wacho nyalego no wuoyo maber ang'en kara kano kiloso maber kano kaka kaloga aneno kodhi maber nyiso ni nyalego man kanyo tego nyakweta ukogot awinjo ka nyaseje kelo wach mar gedoni to kitra moga jwang kara ng'ama dichuo maro go gi min man monego kuong gedoni ng'at ma onego bed ni wuoyi kuongo gedoni en jonyuol ne monyuole ok jonyuol monyuolo ne nyako ka joge monyuole gi nyocha ne pok obedo go ot maber to ka erie mokuongo go nikech joluo bende nowacho ni ichako gi dier odi mondi ok inyal dhi iwe dier od ng'ato to mari tiwe kolit koro nyaka ochak kod mama gi kata wuon gi kae mondo oket gi ot maber ma jonyuol ne neno nyathina ni kata nyathiwa ni ogero nwa ot maber nyocha ne wan jok modak ot moko winjre mano gimiyo nyathi gweth kendo gigone erokamano koro bang' mano koro aka wuoyi nyalo ng'iyo no to en owuon kaka ng'ama wuoyi en kod chiege ka osekendo bende chiege odak ot maber koro dhako bende igero no ode mondo bende obed dhako modak maber koro mano akiparo od maro ok inyalo dhi gero od maro maber kabisa to in ng'ama or mogero od cha idak kod nyako e ot ma ok ber ikuongo god mamani monyuoli kaka ng'ama wuoyi to igero odi kitieko gero odi koro ing'e ni chiegi bende koro dak maber koro akedhe turgi chiegi kucha koro igero maro ot maber kabisa bende mano koro aki ng'at maratiro kwatao Ramogi nogongero ni bura onge omin ma odwa Samia lubura tikeny ka Ramogi nokete yor ariyo ni kike ni ohala ma ng'ama dichwo yudo kuom dhako en nyithindo monyuolo to ohala ma min nyako yudo kuom nyare en gik ma nyare otero thurgi ere rach ka nyako bende koro dhi oloso ni min gi ot kucha nikech dichwo to oseyudo ohala en gi nyithinde kiluonge go to nyako bende otimba tek bo nyar min gi koro yudo mna odi kidije wuora ahinya ni nyare motedo imbo usenge ogero ot kama lich manadi ere richo ka wuod nyaka Abila gini wadwa nanu mondo wakete gik manyikwara moga jwang' neno kaka timre seche ma kata in ng'ama nyako modhi tedo no ikawo pesa dhi gero ngo mama ot $1,10,000 ma en ot ma mama unindo mna malo to chiemo piny to in gebo chieng' ma pesi go rumo to kata mama ni no dak go ni si orango mna nyare machielo ma koro kelo ga pesa
To nowachi ni nyaka ichak mana kod kae. Nyari kosedhi tedo, koro be en ga ng'at man gi kare gi dalane, mana kaka be in min monyuole in kod dalani. Koro nyako nyaka kuong los kare, en owuon obedie gi ot maber. Koro aka ogero ni min bende kocha. To wuoyi to ok ing'e nodak i dala wuon gi ka. Ok onyal gero ode mar $15,000,000 to wuon gi odak e Gebo kata odak i od lum. Mano kelo kuong. Mago aparo mago penjo ma penjo ni chande onego bed ne koro anyisi ga ni nitie gik ma kitimo to kuong'e ma betie. To nitie gik ma kitimo to chieng' moro inyalo ywaga ng'e. Matiende ywaga ng'e cha en kor ka ng'ama nyako no enotamo chuore no ok gedne maber no mondo odhi ogedne min mare. To kosegedne min mare maber kabisa ta e pesa orumo. En to koro onge go ot. Koro kendo bro nena chaya kuom joma nokonyo ka. Mano momiyo onego ng'ato kuong gedo min mare aeto gero ode ni chiege obe koro omiyo chiege bende koro neno no bende en miyo moger no ot maber. Keche en kata gi nyimege ni. Nyimege ni kubiro lime to yudo kodak i ot marach kabisa ok nyal more. Erokamano kwata ukogot kuom lero nyikwa Ramogi wachni. Nyaseje piny Ramogi Ajwang' ka tinde ochotenre ka MARO moloyo dalagi. To beti ng'eny koro yudo ka MARO obiro liel. Ore otho koro obiro liel. To satimo neno koro chung' owuoro kaka odong' marach. Ora ni emane gimoro amora ogedona ma dhano wuoro kendo na chiemo maber. To in min wuoyi winjo ga to kara wuoyi nek konyi. Gigi timre adwa ni lere nyikwa Ramogi Ajwang' no ka MARO obiro ywago ore to timo neno nyadhi gik mane wuodi timo nega kucha. To ito nojwang'i ka owinjore itim ang'o kit Ramogi Ajwang'? Ing'e ni ot igero gi ji ariyo. Ma en nyari gi wuoyi cha. To foundation ma joka nyalo bedo ni ne rach. To kanyo rem ni jonyuol ka. To idak ma ji ariyogi MARO nigi tich mang'eng moingo min wuoyi. Nwachin manyari owuok i dalani bodhi odak i dala jomoko. Koro ko kit puonj mani puonje emodhi dak go kacha. To ka ineno ka MARO chung' timo neno kaka en nyoche konye to min wuoyi to onge gima nyoche miyo. Mano kata nyako ni kata kanyo yuoche ne gibe odak go matek. Matene ni kata yuore dak modh pi ode. Mamano to ken gima ber kuom mache onego bed ni giparo kanyo. Nyari owuok bodhi odak i dala jomoko. Onegi puonje. Nwach kata ka dok chien penjo moro mi penjo ni onego bed ni iginene or gi MARO. Ng'ato kuongo gero kanyani nyako onego ger kata od kende. Nyako gi wuoyi gin ot achiel. Odgi ni en ng'at achiel. Sama nyako loso korgi nying ore moting'o malo. To nyako ni be sama loso nyaka kae oting'o nying chuore. Koro onego bed ni ji ariyo gi bet piny to rango kaka onego gipang dak gi. Ni mar gibe gi nyuol. Gik ma gitimo gi gibe kiny gidwa notim nigi. Koro in sami ing'ama or isedhi biloso kocha to wiyi owil gi mamani. Kiny nyari minyuolo ni nwach oneno gik mitimo ka. Nyithindi gibe dongo. Gineno gik mitimo. Gibe kiny ni giweni mane kaka itime. Omiyo gibe kiny ka gidhi to wigi biro wil kodi. To in ing'e ni kao time mang'eny kiloso ka MARO. Gibe gidhi gi kao time gi giloso kocha omiyo in iwuon ibodong' ka kori kia ng'ama onego ilaumu. To in iwuon ema ni iloso foundation ni marach. Omiyo ji ariyogi onego gibed piny mondo gipangre. Kaka wakawre ni gisekendre arus oserumo koro en dak. Koro wachako go kanye. Gin giwegi onego gichak gi odgi. Gilosi odgi. Ka gitieko kiwuok i dho ot mikwongo neno en mar min wuoyi ni. Omiyo mano e gima gikuongo kendo giloso namba 2. Ae gikalo gidhi giloso kocha juma ka be jonyuolgi. Lakini
tamruok loso no mamani tiringi dhi loso kocha to nyithindi be neni kiny gino no chami to kaka niwogi e onge. Erokamano nyaseji. Nyikwara muga jwang' ang'en koro wuora nyanto kara seje ni ne jaduong' mariek manade. Winjo ka nyare chiwo ote kendo nitie weche ariyo mowacho. Weche gi otenre gi maramugi ne luongo ne nomba. Nitie de moko masani ywak ni nyithinde gi konygi. Samoro ywaga ni nyaka nene nyithindi gi tiyo atiya to kukonyi. Kare gini nyalo bet ni nomba ibe kama nitede kane idonjo ne kikony wuonodu. Idak na gitero turu awinjo ka nyasejo olero nu kanyo ni be nyuolo nyiri. Gik mineni timo turugo nyari be kodhi tedo koro kad konyi bende bro dich mana kamano. Koro nyakwata oluongo gi ni sinono mag joka ng'ato. Un koro daga daka nyathini ko oyudo rusa to gache winjo nan nyodhi kod dhako turgi dak e senta turgi dhako kucha mochiwe kony nikech ibe gige ni timo wuonodu. Kwata kiani nyalo chwalo kanyo. Wuod nyaka Abila paro ni nyaseje ochore keche an makwongo wache tayo medo tege koro onge gima damed mang'eny penjo mana penjo moro. Nitie ute nyikwara muga jwangi be seche moko digidwar ng'eyo ni kidhi ot iyudo ka dichuo dagi jothur gi dhako mang'eny to jodala gi to onge ode ka. Kit Ramuga Jwang' gini nitimo nade? Samoro in kapango oweteni be dwa biro go lam to jothur gi dhako be dwa biro go lam. Gigi nikawo gi ariyo kose nidak nade? Wuod nyaka Abila ing'eyo ni kor ka dichuo koni onge gimoket ni mondo kik okony jothur gi chiege. To gima kelo wach ma kori penjo noero gin kido marach ma nyako ne okoyudo puonj koa thurgi kako biro dak kod yuochene gi jodala ganyuola ma koro tede. En koro dhi oketo nyiego kata wuoro. Ok odwar yuochene mondo odagi ode. Odwar ni jok moa thurgi ema mondo chuore okony kendo mondo odag kod ode ka. To onge gimotamo jothurgi mondo kik kony kae. Mak mana nong'e ne kata ng'ama odak goni bende ni kod joggi. Koro joggi be nyaka dag mana e ot ka. Koro gino en mana kaka gin giwegi gibedo piny to giwacho ni kalure kod ngufu ma wan go koka yuto wanyalo kawo nyathi moro koa thurgi dhako mondo watere e skul to dak kodwa ka. Kata mondo wamiye kony makama. Erokamano nyakwata sa aneno ka dhi ng'adowa to nitie wach momaka dwa ni so ng'adwa kokiwacho. Dwach ni chiele Kwara Muga Jwang' na or ni kodhi ywago maro. Bende ochiemi kata oche mathoth gini ti chando gi kan kech giyudo kodhi to yudo kobo chano laini gi sanu. Wuod nyaka Abila ing'e ni gimiluongo ni kata ring. Gino en gir dwanyruok. Nikech ka okele to kata kantie kony mokonyo kod jok moko maringo ga gi chiemo wuok go i kor chiel to lal gi chiemo kata mano gigeng'o mano ni kare. To mak mana ni ng'at ma or en ng'at manokelo mwandu ne i dalano. Kendo en ng'at mabiro ne i dalano seche mane nitie nyasi machalo kata mar tho. Ng'ano obiro loko dhoch. Obiro mondo tiek dhoch mar dalano. Nikech oche gin jok ma kodonjo ga kama nokende nitie weche dhoch ma emokele kanyo. Koro ok en ng'at madhi riedo kod san neno bende koro tang'o sande ni mondo tokne. Nikech nitie kata lemo ma Ramuga Jwang' dwaro ni nyaka ocham. To kendo nitie kit chiemo ma Ramuga Jwang' dwaro ni nyaka ocham. To mano itedo mana ma special. Ng'at ma or ok chungi dier dipo ka ore kuma nokende neno ting'o san mondo tokne. En ng'at madhi bede siwandha kama noketne siwandha ing'en sani tinde en tent. Kacha moketne kom maber kabisa ma sofa set ing'eno chalo president dalani. Kech en ng'at manokelo mwandu i dala ka. Koro kacha mitero ne chiembe ma jaode ema ng'iyo ni chiemo gi itero gi kalure gi chik to maro bende dwa ng'eyo ni orano itero ne chiemo mowinjre kode
gweno nyaka tere mbele ne yuoche ne nyaka save maber en ng'at ma gik mokele ka ng'eng kisera bendo kele ka kendo en go wetene mabe neno kaka irwake mabe ng'iyo kit dalano mabe gomb mondo kendi yanyuolano gina gibiro kisera kod tieko dhoch gin joma special mok riad kod sende ni toko nigi e tent gine kucha nyaseje moro nyikwara moga ahinya kendo uwora ahinya ka kiwuoyo nigi maber oche mati riado kod sande i tent kakata inene nadi kitra moga jwang oriko wendi to pang ni tedo ikata kata titede ateda en mana ni gik or ipango nyime yani yuoche ne manyiri tingiso gi ni chiemo ni mae mar wendo cha mae mar wendo cha koro saman oro biro en ok opang line en obro donje kata kanyo to bet to kit chiembe nitie ma isepango ni mae gi mae gi mae mago an ted to mago idhi tiketo mbele ne odonja kar kata kacha but ento osave mopogre gi jomoko nwach en wendo modhiali dalani ero kamano nyikwara moga jwang ageno nuwinjo kanya wach makata kiteria or no ka ocho mora ahinya wach makata ni to kendo koro udwa tieke maber manadi nyakwata ukogot dako dhao kodo jaode ot begi chwanyre kichano kasa kururum kaito or nigi thuolo mago gosim no maro nyari ni ola kawuono tero tingo giki obiro dala kose kai keto nadi unya kabilo oro ere kaka no go sim ne no maro to pile to wacho kai no or kod maro gin jok matudre e yo moro ma direct ko chande ng'at ma or nyalo wuoyo kodo gi sim kaka wacho no en jaduong' monywalo nyako mano jakore ma ginyalo wuoyo ko kendi ng'eni jaduong' nyalo romo go kata oko bu mad chai kod hotel to maro kunya timo go gik makamano koro ng'ama oro go sim kamano nitiere ote kako oro nyalo go sim no wadgi nyako kata nyalo go sim ni yuore moro ni nyisna e jodala kama yuore moro moseko mama en ng'at ma ung'eyo ga ni wiye lero moko yuore manyalo wuondo nyamin mare koro joka yudo wach ni kara anyango nyoringo nyoro ma onge ka chwore kucha koro chwore wacho kama koro kanyo ing'eyo mano mana nyiso ni onge koni ok ni mondo wachie wach moro kantie wach midwa wach tibro luongo or bang'e kata or bro luwo jaode nikech nyako be kowuok ka jaodi owuok ok irit ni noluongi mano en msiki monego bed ni wuok idhi ng'iyo ni to kuma nyo wuok odhiye ni nyodo odhi dalagi bende sama dhako wuok owek paro no dhi kamoro ng'e no dhi dalagi in wuok idhi dalagi makata kok inwang'e kuro koro jodalagi ema bro range ne ng'ane nyocho kari wuok ka chuori na kane in ga kure nyakwata usama neno ka ng'ado wato gidak achiel nyisie nyikwara mogi ni sama dhako dhi turgi jaode monego luwe kose yuore sama dhako dhi turgi wod nyaka bilo ng'at maluwe ka en kit ramogi machon kaka ne itime onego bed ni yuore moro ringo dhi nikech ing'iyo gima nyogole nitie weche moko ma wacho tek ma samoro idware or to ringa moko ni nyopad dhako bowuok boringo yuore mane dhi ga ome to ka yuore oyude to bro wacho ni yuore nikech ioro yuore moherre ga gocha ok yuore yuoche ing'e dhako nitie yuoche moko mong'iyogo koro koneno yuore no to otom na nyiero iseringi biro ka to wacho no semeji an kaka anwang'o ni ionge yot kucha kata nindo daktera asedonjo dalau kaeri koro irwake simba koro kanyo mimiye chiemo moro matin to chiemo aito okawo yuore oduogo kodo yuore wacho ne ni in yuora ini mageni madni bigo wadu ma wiye rachno wiye duong' mano daka biro riwano ai nyon go ka daka duogi dala ero kamano nyikwara moga jwange no nyuk manyakwata wacho sama koro wacho ni riwano daka duogo to kendo mani muduogo daka go kwara moga jwang ang'e ni giko odira wabro dhi koro ng'iyo weche momako or kod maro kech samo ng'ado nyakwata ukugot wach maditiego nyikwara moga jwang
Atieko kanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni kaka wasetwak kodgi mane kaka Ramogi Ajwang' odak kendo ang'eyo ni ging'eyo ok wan kendwa ema wang'eyogi, wang'eyo ni jowa manenowa ong'eyo kaka Ramogi Ajwang' ne dak ga e weche mag or kod gomaro kod kaka ng'at madichuo bet kod jaode winjo kaka wawacho ki omo dhako kanyo pade boringo dhi mane kaka wadak nyikwa Ramogi Ajwang'. Aneno kosiepna moro nyiero kacha to oyiengo wiye iluongo ni Professor Mondi Moduda manoda lego. Owacho kacha no kinja makambo nyo giwuoyogo chieng' ngeso to kinja dako luonge nyinge. To kod yuora Alice Ogot mano nyagombe nyakorera nyakomolo nyar engineer Vincent Warima Seka. Mago gin yuochewa mwagena ahinya wod nyaka Abila gichalo mna mege wan keche gin mane gipidhowa. Ero kamano nyakwata Okogot. Nyaseje wach madiwego nyikwa Ramogi mogik to kane wabiro limi nyakwata ginoyudo ka nyikwa Ramogi machandruok chandi udi biro penji. Koro kae wapuonjre adwa ni wach ni wach mogik timi nyaka nyikwa Ramogi namba ni masamoro weche moko chando gi ot to ginyalo chopo kuomi. Gima nyalo nyiso nyikwa Ramogi ni kik giwe timbe luo mane nitie ga mar weyo gitimbewa mane nosepuonjwa kochakre chon ema kelo thoe mang'eny, ema kelo weche mang'eny marwakowa i manyasi to manyasi go be sani gionge. Omiyo gimoro amora kitimo onego bed ni ibedo guided gi chike machon. Ka in maro tiparo kotami tidhi manyo maro wadu. Ka nyari osetedo tidhi manyo mama moro mane nyari otedo chon. Tipenje ni timo nang'o, ora dwa biro lima. Koro ing'eyo kaka ibobet gi orino. To ibe ka in ng'ama or mokendo kamo, kidwa dhi to kata wach moro yudi kod jaodino. Ipenje joma nosekendo chon. Koro amoso mana Abisai yuora, odwar yuora neno kaun kanyo agonu erokamano. Namba na en 0722 141 893. Agonu erokamano. 0722 141 893. Erokamano nyalego. Nyikwa Ramogi Ajwang' ka wendo biro ka buchiwo namba ne to kugo simu tieno irito kiny ka piny oru te kigochone tipenje. En keche wan ka mondo wakonyre. Ageno nwa twak maber kendo dwaher nyisou jogo mohero neno chenro mar Abila minuoyo chieng' ngeso ni koro ibiro ga nuoye chieng' Jumapil saa 12. Chieng' Jumapil saa 12 godhiambo kapo ni stima olal ni kata Abila obayi makineno inyalo rangi chieng'no. Ma tanu chenro ni luongo no kinja makambo jaote juogi nyaka chop warom kendi chenro machielo kama wabiro ng'iye kweche gi chike momako maro. Eruru kamano kuom kawo thuolo maru kubet mondo winj puonj mag Ramogi Ajwang'. Nyaseji idhi gi nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kendo ibiro duogo ka. Abo duogo. Erokamano. Erokamano. Erokamano.